Manyiri makaga mantiere kaunti ma Meru ochiwo kony mar oteni 180 moriwo ngede gi matres ne od twech mar joma chuo ma Meru. Ka giyudo kony makamano, jagoro e bad migawo mar ute tweche Salome olero ni en ratiro mar ng'ata mar yudo gige nindo maber. Kalore kode, bad migawo mar ute twech osetero oteni 2,000 ne ute twech 135 e kor gwenge duto ma pachoka. Ambayo ilianzishwa mwaka wa 1911, that is 1911, tumekaa miaka hiyo yote bila vitanda kwa wanaume. Na hiyo ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana. Kwa kweli katika kule kushirikiana na wale wafadhili wetu, tumeweza kuwapatia wanawake, magereza ya wanawake, vitanda, magodoro ya kutosha pia na mablanketi. Lakini kidogo hivi tumewaachilia hao wanaume. Let us donate. Let us give. And whom are we giving? She mentions Meru prisons, where we've been having a partnership. And so I want to say, even the earlier partnership we've had has really bore fruits. And we are here today to give the beds because we do not require them now.